Nyakorom gajwang dakike na pagaboro toksa chiel marokinya seklo nonro mar gazeti sebedo gi ng'ene nang matimore gazede okinyi makawuono. Gisani korwa donjo e TWAK chenro mar rupiyo okinyi makawuono ber mar mondo mi wang'i anene ni jok mosemaki e ng'anyo mabed nyaka gisani osebed ka itere doho osebedo ka weyo moko kuom gi thuolo gi omenda mano mag Rambun kanyakla kod omenda ma aching mano tiende nango. Kata kamano jatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe Kithure Kindiki bende kinde mosekalo wacho ni ji mathoth osebed ka imako kaluwore gi ng'anyo. Juma mokalo ji maromo 304 kaluwore gi jatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe ne omaki ka bende iseyo gi ng'anyo. Kata kamano odiochieng' makinye bende jatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe nowacho ni ng'anyo mano mar Azimio en mokotenore gi chik. Kata kamano Azimio bende osewacho ni ng'anyo margi mar odiochieng' makinye gi chungo wira ne gidwaro timo rapara ne jogo eko mabende oselalo ngimagi kanyakla kod jogo eko mabende noyudo hinyruok mopogore opogore. Okinyi makawuono Nyakorom gajwang' adhi bedo ka gi okinde ariyo mabende biro bedo ka golo dok e itwa ahinya kaluwore kod buche motenre kod doho mabende osebed ka ichope e yawa mopogore opogore. Ponono ni nitiere gi thor wach ahinya ote kotenre kod thor wach ma wantiere godo meko mag jong'anyo. Ioronwa ote makamago lai magwa magote machoka rede ka nono mbui mar Facebook iyodowa achiel kachiel. Kapok anyisi wendo mabende ntiere godo mabende osechopo Nyakorom gajwang'. Jafombo wadwa Lydia Okil notimonwa sigana ka bende doche manyoro wang'e ni duolo mochung' ne okinde pacho kaendi mano the Law Society of Kenya bende nochiwo milome kaluwore kod meko mosebed kimako godo jong'anyo e kor gwenge mopogore opogore. Onyana report mar Lydia Okil kapok wadonjo gi thor wach montiere godo. Please, can you walk out there? Ne en odiochieng' mane thoth josiasa mag kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mane omaki kaluwore gi ng'anyo mane obagi e pacho ka juma mokalo nochwali e doho. Jatend riwruoge mar okinde ma pacho ka Eric Theuri oseo piny owacho kaluwore gi kaka sirikal osebedo karakore gi oganda kowacho ni piny Kenya koro dok e loch mar ang'enge kendo itiyo gi obila e thiro ratich oganda. Oseo kwan malo mar oganda jo Kenya ma osebed ka imako kendo itero kuonde ma kata familia magi okia kamoko imako gi obila maonge kata lep obila ka irocho ratichgi ataro mar chike maturka. Okwayo piny owacho kod bede obila ma pachoka mondo mi otine jopiny to kik giti jopiny ka bende oyango ni kwan jo Kenya masani odinegi e ute twech medore ka thothgi itamo e bond ataro mar chike maturka. Theuri ne wuoye doho ma Milimani e kaunti ma Nairobi e kinde mane ochwal jaod bura ma Mathare Anthony Oluoch kod MCAs moko aboro doho kamano nodonjnegi gi ketho mar siya oganda e ng'anyo. Jotelogo nowe thuolo gi Rambun. Jaod bura ma Kilifi South Ken Chonga, spika ma kaunti ma Kilifi Teddy Mwambire kod jario mamoko ne owe thuolo gi Doma Mombasa gi Rambun mar omenda mar shillings 100,000 ng'ato ka ng'ato kata omenda maching mar shillings 50,000 e bura mano ochwal e nyim doho kitudoge gi nyayo ng'anyo ma juma mokalo. Doho miyo gi chik mar go report kobila nyaka chieng' tiek yalo buchgi. Jandiko e yor mbui Paul Njoroge bende no ochwale doho ma Watamu kamano nodonjnegi ketho mar bedo kod yedhe mameruji bang' ka nomake kinde mane en e yweyo e gwenge ma Watamu e kaunti ma Kilifi. In the best interest of justice, as the court directs release of the first respondent from custody forthwith and without any conditions, the court directs that the respondent together with others are going to cooperate with the investigative agencies. That's a point of law. I can raise it at any. Jatend kweth mar Mungiki machon Maina Njenga kod jomoko ariyo nochwale doho ma Makadara kama nodonjnegi gi ketho mar bedo gi lweny makoch ketho mane gitamore. Kata kamano dono odagi weyo Njenga thuolo ka koro pod ibiro medine nyaka chieng' ma ibiro winje burano kendo. Nyakorom gajwang' mane thor wach mabende wadwaro bedo godo ka imiyo wapachi mana kana sinyisi ka bende doche manyoro bende nwaneno kanyo ka jaod bura mano ma Mathare Anthony Oluoch en bende no we thuolo gi Rambun kata mano omenda ma aching. Antiere ka gi wakili Onyango. Wakili bende nyalo nyiso walonyo mar mondo meja piny bedo bede gi ng'eyo ni wakili ni olonye sekta mane. Erokamano Sharon ne joneno gi jowinjo wa Ramogi. Adwoko erokamano kuom rwaka kawuono. Anyinga Onyango kendo an okil Kamaloka, luongo ni advocate of the High Court of Kenya. Lony mara atimo gimiluongo ni dispute resolution. Kendo dispute resolution tiende ni tich matimo en tego oganda. Kendo tego oganda
nyalo bedo ithego ganda criminal law kata civil law. Criminal law en chalo kuma, for example, kumaki kata koteri e jela, kata koteri ka police, kata koteri e court, magatimo. Civil law en ka ng'ato kosoni, kata ka ng'ato yanyi, kata ka ng'ato otamre duoko pesani. Atimo tax law bende, kendo mago te atimo under the kada mar dispute resolution. So gimora mora ma involve court, kata arbitration, kata mediation, mago te alonyne. Makoro nyakorom ga joma na kasi sisewinjo wakili kako seloso en mowinjore ne twak makamane kech ken criminal law ntiere moko kuom jopiny ma bende moko semake ng'anyo ka bende iseo gi weche mago mag maundu. Awinjo na pachi kaluwore gi meko mosebedo kadhi nyime, waseneno jotelo mopogore jopiny ma bende osemaki ka bende iseo gi wach mar ng'anyo. Erokamano. Gimokwongo ma nyaka wach en ni mak mimako goji sani en nyaka wakongo wach ne mokwongo police kata serikal nigi ratiro mag mako ji. Matina ne police omi ratiro mar mako ng'ata. En mana ni kapok omaki onego bed ni complaint kata ywak moro osechiwe police station, kendo investigation osetim, kendo imaki mondo teri e court. Tinde kalure gi piny owacho kata kalure gi chike ma wan go sani, ok oyiene serikal maki mondo odinni. Tinde the importance of mark kata tinde onego bed ni maki mana kiteri e court. Matiende ni sani komaki to ng'eya ni gima irito ma boluwo mak mari en teri e court. To kaneno kaka gik moko timre sani, aneno ka ng'eny mak mimako go ji ng'enyne ok otim investigation, onge complaint mosechiw. Matiende ni itiyo gi weche mag jigi e yore siasa. Matiende ni kineni kagima inyalo ketho paro mar ji, kata inyalo loko paro mar ji kalure gi kaka siasa dhi mbele sani, kata kalure gi kaka weche dhi mbele piny owacho masani, ti inyalo maki mondo obuogi. Koro matiende ni aneno ni sani kata obedo ni mak en gimoyie gi sheria oyie wach mak, lakini aneno ka sani piny owacho masani tiyo gi weche mak gi to settle political scores. Kendo ng'eny mak, kendo chieng' moro waboduogo ka ma wawachi ni ng'eny mak momak ko jigi, ng'eny cases modhi e court gi, ng'eny gi ok bidhi mbele. Matiende ni ibowegi e diere kanyo, kaka waseneno e ndalo mosekalo. Nikech mane wach mantiere e dhog jopiny ahinya, ka bende jopiny penjore ni ntiere moko kuom jo Kenya ma bende imako, moko kuom gi bende ok yudi gi ketho, moko bende wacho ni they are being planted for cases ma bende samoro ok omake gi godo. Kuom ranyisi kano neno kata mana bloga mano mar Jubilee ma bende nomake gwenge mag Malindi, Pauline Njoroge, kano make seyo na nitiere noyude kod yedhe mamero ji. Bang' mano odiochieng' manyoro nwaneno ka doho ma Malindi nowe thuolo maonge bond, maonge cash bail mora mora, ka bende wacho ni okenge ma bende odonjne godo gin mana seyo. Kamano. Giming'e ni police kadwa maki en mong'e gimomiyo maki. Matiende ni endalo machon police ne nyalo biro ma kineno kaka jomjengo tiyo, en ni seche moko ka ijamjengo to jomjengo wete ni ok dwa ni ti, to gima gikawo gidhi timo, gikawo sadi mani lonyo ka kidonje mjengo, to gikawo to gidhi lute changa, kaso giwe kanyo jatelo neno. Koro mane gima police temo timo sani, nikech seche moko ionge hatia, lakini gimanyo kaka ginyalo donjo e odi, to giketo gigo, kata gitimo gimiluongo ni planting evidence, kasi idhi maki go, nikech komaki gi gigi, nikech offense mar bedo gi drugs en a possession offense. Okinyal explain, kata onge giminyalo wacho ni magi na ting'o ne osiepna, kata magi na transport, so long as oyudi go, man offense. Koro aneno gik mane timre ne Pauline Njoroge kaka nilieko ni onyalo bedo charged gi narcotics. To ne waneno charge sheet mare ne onge wach narcotics, then mana wach blogging. Kendo
gima ber ma daher mondo anyis jowinjo gi jo neno mago en ni sani bang' kelo Constitution of Kenya 2010 ja Kenya ka ja Kenya nigi ratiro mare mar court kendo judges gi magistrates manie court kanyo ong'eyo nikech gimbe gin okil gimbe ging'eyo ni ng'ato kokele court nitie possibility ni inyalo bedo no kele mondo sande koro judges gi magistrates gi kata mana prosecutors ong'e maber ni police seche moko tiyo gi ratiro mag mako ji kata ratiro mar kelo ji court mondo gisande ji to daher mondo anyis jowinjo gi jo neno marwa ni chik o protect gi kendo chik orito ratiro margi kamano mana manya kwarom ga jwanga benda neno karam na kaote bendo chako donjo jo piny penjore ni Rambun to omenda machinge nango ang'eni nthor wach mabendo akete e wang' jowi kanyo en ni Rambun tiende ang'o Rambun en bond, cash bail en pesa ma aching. Koro wakili nyalo mana nyiso pogruok mar Rambun gi cash bail. Nikech ineno karamna ka jotelo mamoko mabendo sewe thuolo. Kuom ranyisi kaneno karamna Babu Owino, kaneno karamna Jaod Bura Mama Dhare, mano Antonio Luoch, kanyakla koda mamoko. Ineno kasa omigi bond mara 100,000, wegi gi cash bail karamna omenda ma aching, mano mara siling 50,000. Magi duto tetiende gamo. Erokamano. Sharon mokwongo en ni kumaki wachaka ni kumaki oteri e court achiel kuom gigo monego bed ni timo en ni samora mora ma kes okel e court onego bed ni biro matende ni kose maki e court mi idhi dok dala kata odhi oteri e cell achiel kuom obligations monego tim en duogo e court koro Rambun kata pesa matching mokwongo wachak gi Rambun wachiw example ni omaki for example omaki ni ikwalo kata pesa ng'ato ikwalo pesa ng'ato iterie court koterie court to gimokwongo wachak ni mokwongo kapok oterie court police nyalo mi bail okay koro police nyalo koni ni nikech waonge space ka nikech ordinarily gima timre ni ngata jitemo maki onego bed ni keto e police cell kaso bang'e ka chieng' court ochopo titero gi e court gete lakini nikech space onge te maromo jite e court police oyiene chiwo gimiluongo ni police bail matene ni police nyalo ndiko ni receipt ni mondo kinyi duogi we pesa ni we chul kata siling 10,000 kata 20,000 mondo ekoka ayie ni ibo duogo okay koro bail en to secure your attendance koro police nyalo ndiko ni bail mar 10,000 kendo 10,000 ni koni ni iduogo Wednesday tarik 5 to kiduogo Wednesday tarik 5 pesa ni ikaw to dhine serikal en revenue kaso bang' kose kas pesa ni osedhine serikal to ini nyalo maki aya koro police bang'e to police boterie court police kose terie court to court gimokwongo ma court botimo en nyisi makosa mitimo kata read out the charges ka en kuo tiwacho ni in chieng' ma kama ni kwalo kasi iwacho ni ayie kata dagi kiwacho ni iyie tidhi in koro ok nyal mi bail ibo go fine kiyie to kidagi tinyalo keti gimiluongo ni bail ni en nyadi tieng' ariyo Rambun kata pesa aching kaka ne wasewacho ni the importance of bail and bond and to secure your attendance in court matene ni nikech ing'e ni pesa ni moro ni e court abo biro e court okay koro momiyo kiwinjo ka ng'ato bedo charged gi offense mang'ongo machalo kata robbery with violence ibo fwenyo ni bail ne iketo malo kata koketne kata ka en makosa mar kwalo pesa oganda anti corruption offenses ibo fwenyo ni ng'ato bedo charged gi kwalo $1,800,000 to bail ne ibo ket kata $4,000,000 koro koket bond ne $4,000,000 kata bail ne $4,000,000 Rambun tiende ni inyalo kawo gimoro amora manigi value wach kata ni mtoka inyalo bedo gi mtoka kata puodho ng'enyne gin mtoka kata puodho to gin gigo manigi title matene ni ka in gi mtoka manigi logbook tinyalo biro tikelo logbook marino gi evaluation report mare gi inspection report mare tiwacho ni koka bire court
to mtokani okaw odhi nang'owa odhi ne serikal mane miluongo ni rambun. Koro rambun nyalo bedo in form of logbook mar mtoka, kata nyalo bedo title deed mar puodho, kata nyalo bedo salary payslip mari. Matene inyalo kelo kata nyaminu moro to keto ni gimiluongo ni payslip mare, kata mana payslip mari. Matene ni kokoni ni ibi e court tarik 5 to kibiro serikal oyiene ng'ado salary nino nyaka chieng' ma ochopo pesa mano ndikni ni bonde ni en $4 million cha. To kata mtoki ni kikoso bire court to mtoki ni ibo usi nyaka yud pesa mano ndikni ni bail. To nyaka jowinjo ginyo neno ong'e ni rambun ni kata bail ni oken fine. Matene ni banka serikal osechamo pesa ni oken tiende ni koro gimane timo cha koro wei. Iwinjo? Matene ni banko osecham pesa ni mani keto to idagi bire court ni. Podi bu maki kendo podi bu duoki e court. Kendo charges mano ket ni ka pod bodhi mbele. Koro rambun gi bail rambun in form of property to bail in form of hard cash. Kendo sani jo Kenya nyaka ng'e ni kalure gi policy mar judiciary onge bail michule court gi hard cash. Wawinjire? Matene ni bail sani chulo gi mobile money kata chule bank. Inyalo chulo gi M-Pesa kata Airtel money kata ichule bank mar court. Emomiyo sani gima nyaka ing'eni komaki to either nyaka ibed gi ng'ato ming'eyo mane gi title deed kata nigi logbook moro kata in gi pesa manie simu kata manie bank. To pesa gi penjo ni bonde giduoko ga rambun makamagi bende piny owacho kata mana doho gi bende duoko, to ka giduoko to giduoko after how long kata mana in what period? Kamano. Wachiwa example. For example, sani ki idhi e court to okoni ni chul bond mar 100,000. Mokongo nyaka akoni ni rambun, ng'enyne rambun niga malo moloyo bail. Pesa matching. Moloyo pesa matching. Matene ni ibo fwenyo kata e case Babu Wino oket negi bond mar 100,000 gi bail mar 50,000. Matene ni kokao pesa matching to bo chulo matin. Wawinjire? To bond to nyaka bediga mamalo. Nikech ng'eni bond nigi process. Ki default nyaka dhi use. Koro case korumo. Iwacho ga ni case korumo kendo abokono jonyiso wani joneno wa gi jowinjo ni case nyalo rumo in different ways. Inyalo prosecutor nyalo biro to wacho ni ana onge evidence koro wenyieni. Kata court nyalo wacho ni magi walo. Gik mukelo nego nyieni gi magi walo koro thicho case oko. Kata seche moko nyalo loyo case. Case nyalo dhi mbele mi ilo case. Samora mara ma case orumo. Gimokuongo mitimo en iduoko ni pesa ni. Wawinjire? To nikech pesa ni chulo na serikal, nikech ng'eni sami chulo pesa kata sami keto bail ni chule e government account. Wawinjire? Sami chule government account ni ng'eni en source of national revenue. Source of government revenue. Matene ni bail ni sami ichiwe bank mar court. Pesa nino itiyogo. Osechako mana tiyo. Kenya wacho osechako tiyo kode. Osechako mana tiyo. Koro mondo wuogi nyaka idhi indik form. Midhi indik account. Mindhi indik chieng' mani chude mikel emomiyo samora mora momi receipt mar bail nikech ng'eni samora mora michulo bail kata ka police kata e court nyaka mi receipt. Gima nyaka kon joneno gi jowinjo en ni receipt no nyaka ikan kendo receipt no kolal to nyaka idhi many gima iluongo ni affidavit midhi ka police it's a very long process kilalo receipt no. Koro kineno komaki kata komak janyuola your family or friend gima nyako ng'e ni receipt mar original receipt mar bail cha nyako kan maber. Mano en achiel kuom gik manyaki kan e suitcase ni migeno. Koro bang' mano bang' ka case oserumo to receipt ni nyaki kel ma original ni tindiko form tindiko account mibo chuli kata ka nikech wasewacho ni bail ichulo e bank account. Koro serikal be nyaka kaduoko ni to boduoko ni mana e bank account mamari. Wawinjire? Matene ni ibo ndiko form kendo ibo wacho ni pesa ni koduogo to iduoko na go e account ni. Wawinjire? To bang' chiwo kata mana oboke makamago isechiwo receipt iduoko ni godo mana samo winjore donge koro ok obed go bago mang'eny. Ng'enyne nyaka kon
nyaka wacha dier ng'enyne obudhoga onyalo ga kawo kata 2 weeks monde koko donji. Dibeni mane momiyo ni jomoko samoro neno ni eri achula pesa maching cash bail kamano cash bail awera gi weche mang'eny. Ingeni gima timre ni kata mana dongo wasewacho ni kata cash bail tindi chule bank ma kata cash bail no sami duoko ni obokawo process winjre koro lakini gima ng'e ni en kata kobudho kata kokawo 2 weeks courts moko asedhi kata lodwa kucho seche moko kawo kata 1 month but ntie courts kendo masedhi kata mana lodwa kanyo seche moko nyalo kawo kata 1 week nikech ng'enyne gimomiyo nyalo budho en nikech ng'eny ntie transactions mang'eny hapa ni ntie transactions mang'eny madhi mbele. For example inyalo yudo ni in a week transactions marito bedo approved nikech ng'eni sami indiko dhogi ni koro case na urumo koro duok na bill nyaka accountant cha the confirm nikech ng'eni ng'ato nyalo kawa karatas to wacho ni case na urumo ting'eni case ne pod dhi mbele koro accountant nyaka dhi to tim gimiluongo ni verification koro apani mane gimomiyo seche moko otek long to gino kawo 2 weeks lakini gima an goga dieri ni pesa ni ibo duokni onyalo budho lakini pesa ni tibo duokni lakini mar police bail mar police moro mimi kapok idhi e court cha en kidonje court ni to gimitimo mokwongo en duoko ni go in cash winjre matene ni okonego bed ni idhi e court kata ichulo bail mar court kapok oduokni bail mar police. In fact magistrates mang'eny gi judges mang'eny kokel ng'ato e court to gimokwongo mopenjo ga en ni nomiyi bail mar police ni nomiye bail mar police to oluonge court kanyo ni ere ng'ama nigi bail nyien duokne matene sami dhi e court wach bail mar police osetima ng'owa oserumo onego bed ni duokoni kose duokni tichule e court kaka bail to gima nyaka jing'e en ni nitie difference mar fine gi bail kichulo fine to fine ok duogi fine en kaka fine mano omi kaka en fine iluongo ni fine en kodhi to odhi chuth iwinjo kodhi chalo parking kichulo parking ma Nairobi City County ok inyalo wacho ni duok na uru en kosedhi chuth lakini bail to nyaka duokni kendo nyaka jing'e ni bail mondo magistrate kata judge wach ni bail ibo mi bail mar 10,000 kata 15,000 kata 20,000 mago tentie chik to achiel kuom gima ji nyaka ng'e en ni gima determine the amount of bail michulo and the nature of the offense okay the nature of the offense kata your economic situation. Seche moko inyalo bire court misa court emomiyo ber bedo gi okil. Seche moko inyalo bire court mi explain ne court ni ang'eni ondikna charges mar 500,000 lakini an bail manyalo kata kalure gi shida manago an gi shida machal kama bail manyalo en pesa machal kama koro seche moko inyalo persuade court maduok ni bail piny lakini achiel kuom gik ma court nyaka consider sama imi bail kata rambun and the nature of the offense matene ni ka kosa mu okeli go e court duong ntie likelihood ni bail ni bo bedo maduong nikech mane penjo mabende oganda osebedo kata mana ka penjore kata mana ka neno wote mabende osebedo ka donjo ji penjo ni what determines the amount mano omenda mabende inyalo bed ni miyo ng'ato kaka cash bill mano omenda maching kata mana rambuna mano bonda nikech kinde mosekalo kwaneno kata mana jotelo mopogore mabende nomaki kikompea jotelo gi jong'anyo mamoko ang'eni jotelo mag Azimio moko kuom gi bende nomaki mabende moko kuom gi osewe thuolo gi cash bill kata mana bonda mana kisewachono ineno ka jotelo imiyo 100,000 japiny imiyo kata mana 30,000 kamano koro ntie gigo mang'eny ma determine the amount of bail mabedo set achiel kuom gi kaka sewacho and the nature of the offense matene ni ko oteri gi koso mar nek kata koso mar robbery with violence kata mana treason sani ng'eni katiba wacho ni kata mana janek inyalo mi bail kata mana ja treason inyalo mi bail en mana ni koro janek inyalo mi bail mang'eny koro achiel kuom gik ma determine wechego en the nature of the offense mar ariyo gima determine the amount of bail michulo en
kaka en kaka ngamo kele court ni. For example, kidhi e court to nyiche be ko goli e court. Wawinjire. Matene ni nyiche in e court kendo no mi bail mar 10,000 kendo ichake dhi timo makosa moro kendo ochako mi mar 20,000. This time kibire court tibo mi mang'eny nikech part of bail and also to ensure ni bo attend court. Okay? Koro bolure ni didi mise bire court. Okay? Mumi seche moko prosecutor ipenjo gani ngani osetimo makosa didi. Kata is he out on bail kendo. Mara dek ming'iyo en your wanyalo wacho ni ability mari. Awinjire nikech kaka ne wasewacho ni bail is to ensure ni you attend court. Koro kaka ng'ata ila josiasa ma wan go oko kai. Ka wang'eni gin gi pesa. Okay? Wang'eni gin gi pesa kendo pesa gi ng'eny. To ima keti e bail mar 2,000. Kiketi e bail mar 2,000, onyalo neno ni 2,000 ni pesa matin, ok nyal miya adhi e court. To onyalo default. Winjire. Koro nikech the purpose of bail is to ensure ni bire court, seche moko court ng'iyo ka pesa ni how much do you value this money? Iwinjo pesa ni olit ni manade. Ke seche moko ko oket ni bail mar 30,000 tino ni pesa nani kacha kikalal pesa. Adhi do ka dodwaro. Tingeni ka king'eny gi pesa to iketo 3,000 kanyo kende. Yani manotin. Koro achiel kuom gik ma seche moko bedo ga considered and how much you value this money. And then gimoro kendo ma court be nyaka ng'i en equality. Article 159 wacho ni ng'ato ka ng'ato nigi equality before the law. Matene ni kawadhi kodi e court wate. We are charged of the same offense. We are charged under the same circumstance. Aila wanyalo wacho jomano mak gi babo wino gaucho gini. Ibo fwenyo ni oketne gi bail marom. Wawinjire, oketne gi bail marom nikech offense en achiel, charge sheet en achiel, koro nitie gimiluongo ni mok dew kata mana ni rang'iny mani mintiere. Koro achiel kuom gik ma ji ng'iyo en equality. So seche moko court nyalo ng'iyo kendo ng'ini court gi jo magistrates gi gimbe gin okinde kendo ging'e maber ni chieng' moro inyalo penj gi e interview ni ang'o miyo ng'ani nomako on Wednesday te imiyo nomake Wednesday maandamano ma Wednesday ni pamoja gi joge 10 gi to gin miyo gi bail mar 2,000 to ng'at moro ni timiyo bail mar 500. What are you biased? Are you ensuring ni equality of arms timbre? Matene ni are you discriminating anyone? Kora achiel kuom gik ma seche moko court consider and equality before the law. Number beach gik ma seche moko court ng'iyo en culture mar court. Emomiyo ntie sheria ma wacho ni the rules of procedure kata the precedents ma wuok e court should be predictable. Matene ni okonego bed ni gik moko buogo ji. Matene ni king'e maber ni seche moko court ni kata seche moko generally courts ka ng'ato oterne koso mar kwalo. Ibo miye ga bail mar 20,000. Chieng' moro okonego bed ni buogo ji ni kara bail sani osechak chiw kanya siling 500 nikech ng'enyne ibo fwenyo ni bail ng'enyne ni 5,000 and above. To kendo nyaka wang'e ni bail is also a source of revenue. So ang'eni mato onge sheria lakini gima ng'eni timre in the background and because every court or every station is a revenue collection department. Achiel kuom gima anyalo paro mano en mana pacha en ni be pesa ma wakelo ni nyalo konyo wa e revenue but ng'e maber ni kata kokelo revenue to pesa ne nyaka duoki.
Erokamano. Nikech aparo ni mane na achiel kuom okenge mabende kata mana kineno kaka jopiny samoro osebedo kata mana ka TWAK, kineno kata mana kwan mag ji ng'anyo kaluwore gi katiba oyiene mar mondo japiny ng'anyo, to jok mang'anyo gi moko kuom gi bende waseneno kosemaki. Kiwinjo kata mana ka jatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe Kithure Kindiki wacho ni ji maloyo 300 osemaki mane ng'anyo mosebedo ka dhi nyime mago mag Azimio. Ka oseter gi doho kanyo nitiere omenda mabende gichiwo, dibeni mano ni yo mabende piny owacho bende choko godo omenda mano mar bugo agulu mano mar piny owacho. Anyalo paro kane wasomo social studies machon ne nikono ni part of government revenue, sources of government revenue and fines and bails. Gich pesa ni kochule judiciary nyaka report to treasury ni ni wachoko pesa machal kama, wakelo pesa machal kama ya agulu, kendo pesa machal kama ema waketo e trust fund e aguch serikal. Koro en adier ni magi achiel kuom pes mitiyo go operations. To lakini ka en bail to kata kitiyo kode operations to nyaka keta location mar duoke, nikech bail okonego bed ni tiyo go marum. Oinjire. Koro ang'eni achiel kuom mago en ni police stations gi court seche moko tiyo gi magi as a way of getting revenue, but wang'e maber ni pesa ni nyaka duogi. Pesa ni nyaka duoki. Koro kata seche moko courts mang'eny tiyo gi weche bail gi mondo gi run some operations with the promise of refund. Emomiyo apani seche moko duoko bail ni dhi maber. To gima nyaka jopiny ng'e en ni wach bail ni ok en gima chon ahinya, nikech ndalo machon bail was a privilege. Matiende ni chon mondo mi bail nyaka ni dhaw ahinya, ok ne en ratiro. Sani en ratiro. Matiende ni sani koteri e court to in gi ratiro mar mondo mi bail. Kendo king'iyo kaka article 49 1H wacho ni koteri e court to nyaka mi bail. Kendo mondo kik mi bail nyaka serikal kata prosecutor kel reasons momiyo kik mi bail. Matiende ni chon ka nidhi e court kano maki to in monego bed ni iwacho gimomiyo onego mi bail. Akene wawinjire. Chon komaki to in monego bed ni wacho ni miya bail nikech number 1, number 2, number 3. Mi wach nyaka omenda monego bed ni miyi godo bail koso. Inyalo wacho kata pesa ma in-go. To sama sani kidhi e court to chik wacho ni onego mi bail. Koro serikal mok dwa mi bail no kata madwa ni mondo tweyi gin miluongo gi mondo giwach gimomiyo ok onego mi bail. To achiel kuom gimomiyo gimomiyo inyalo tuon ng'ato bail kata mana Rambun en mokwongo ka gineno, nikech ng'eni bail en sama case pod dhi mbele. Owinjire. Koro achiel kuom gimomiyo inyalo tuoni bail en number 1, kinyalo interfere gi evidence. Anyalo chiwo example ni ka kokeli ya makosa mar dhaw e dala kata e ot. Owinjire. Dhaw e dala. To komi bail ting'eni ibo duogo mana dala kacha. To there's a likelihood ni kiduogo dala kacha tinyalo jomano teri e court cha inyalo interfere gi evidence. Owinjire. Inyalo kata dhi tiyiecho documents gi. Mano ketho neno. Inyalo paro ka achiel kuom gimomiyo prosecutor ne wacho ni mondo governor bado kik mi bail eni noneno ni nikech en governor, ne gineno ni nikech en governor obo interfere gi evidence. Emomiyo kanu mi bail nokone ni onge donjo e office, onge access office. Apano osetimre ne governors mang'eny. Number 2 en intimidation of witnesses. Sheria ma wan go sani nitie gimiluongo ni Victim Protection Act. Iluongo ni Witness Protection Act. Matiende ni ka prosecutor nyalo wacho ni ng'ani komi bail to bo intimidate witnesses wa, mana achiel kuom gimomiyo court nyalo tuoni bail. Mar adek en ni komi bail tidhi idhi Oganda
inyalo negi nikech ing'eni seche moko bail achiel kuom gik ma bail timo en ni seche moko bail be konyi ing'eni inyalo paro ga ni bail konyo mana serikal seche moko bail konyi nikech for example ka ng'ato oliekne ni nokwalo kata oliekne ni noneko seche moko ok en adiere lakini en liek you're a suspect to kidok e community inyalo yudo ka jo community igi podo wang' kodi emomiyo inyalo yudo ga ni seche moko ng'ato koduogo dala kochulo rambun kata kochulo bail to koduogo dala ti iyudo ka seche moko nege seche moko embo inye koro seche moko prosecutor nyalo wacho ni ng'ani ka wadhi watero e community te embe inyalo inye kata inyalo nege winjire koro mana achiel kuom gimomiyo bail inyalo tuone ng'ato namba 4 en ni en ng'ama flight risk matiende ni en gi passport kendo en gi visa kiwe to obo kawo ndege to bolal winjire kata seche moko emomiyo seche moko nitie gimiluongo ni bail pre-bail report seche moko ng'ama iluongo ni probation officer to biro to kono court ni ng'ane onego miye bail kata onego tuone to achiel kuom gima probation officer ng'iyo en ni be in gi dala aken ka wanyalo paro case mar Jowi achiel kuom probation officer no biro mowacho ni Jowi ni enonge wakia ode komodake onge family onge ode komodake wakia komodake chief no biro mowacho ni an ng'ana kia koro achiel kuom gimo minyalo tuoni bail en ni wakia kuma obo yudie kilal to wakia kuma obo yudie kata kogoli tinyalo timang'oa inyalo kawo ndege ilal nikech kilal to ing'eni Kenya bo bedo gi weche matek mondo koko manyi awinjre koro maga achiel kuom gik momiyo inyalo tuoni bail lakini ordinarily bail onego miyi unless there are compelling reasons momiyo onego tuoni bail koro samora mora ma watimo gimora mora samora mora ma wadak e ngima waka nyaka wang'e ni gimora mora ma watimo nyalo affect wa mbele ka nikech seche moko ka ong'eyi ni in kata dalani in kata chief ikia in kata area chief mari ikia kata jo nyumba kumi gi ikia kata ionge kata oganda ionge kata nyaminu moro kata osiepni moro manyalo bire court ma wach ni an ng'ani ang'eyo anyalo chung'ne kaka surety court nyalo wacho ni ng'ani ka waweyo to walal koro mondo kik walal watwe kik wamiye bail maga achiel kuom gik ma court nyalo consider kapok otuoni bail kamano aparo ni mano winjore e yo makare nyakoro mgajwangi medo mana oro otegi na imago magore machuok aredi ka uchiel no mbui mar Facebook YouTube bende yudowa achiel kachiel aparo ni ote ma bende sebedo kioro moko kuom gi bende sebedo kachwalo ne Brian no ka koro jopiny bende yie kanyakla kod weche ma bende iwacha hinya kaluore kod puonj motenre kod doho Rambun fai kanyakla kod omenda mano ma aching kapo kaka yo matin tire wach moro madi bedi ni samoro no kuwuok makare iti gazeti mar The Standard kono timo nonro mar gazeti nyakwar mgajwangi iti gazeti mar adek nwacho kanyo ni jaod bura machona mano makasarani mung'ere kaka Elizabeth Ongoro wang'ino duchi manyoro noriwore kod duond bura mano mar UDA ka bende nowuok e duond bura mano mar ODM ka bende Ongoro nowuok e duond bura mar ODM bang' riwore gi duond bura mar ODM mane higa mar 2020 koro duchi manyoro noriwore kod duond bura mano mar UDA kata kamano wach mabende samoro nokuwuok maler kinde mabende natimo nonro mar gazeti nwacho kanyo ni Ongoro wach mabende samoro japiny nyalo bedo ni kia en ni Elizabeth Ongoro en nyamin Otiende Amulo nyamin gi maduong' koro wach mabende samoro nowuok ma samoro kaluwore gi kier mar lep ni nyisa kanyo ni wach mana wacho ni dibede ni Otiende Amulo luwe no kwacho ni Otiende Amulo samoro luwe katere e gwenge kata mna kadhi e duond bura mar UDA wanwa nyiso mana ni Ongoro duong' koro Otiende Amulo ema luwe kanyo koro gima nwateno wacho ni Ongoro en mana jal mabende nowuok e duond bura mar ODM kadhi e UDA to Otiende Amulo nitiere e duond bura mar ODM wanocho mana noluwe kaluwore ni rang'iny en nyamin gi maduong' koro paro ni mano en wach mabende wuok e yo makare mosahinya ne Otiende Amulo samoro ka wach makamano nokopor e yo makare kok manya kor mgejwanga gi kanye makelowa e giko mar twak mokwongo e chenro mano mar piny wadanwa ko yo matin wadogi mathoth ahinya ka bende biro bedo kwa puonj
puonji kanyo kaluwore kod meko mago mag jong'anye. Kinde mabende ichiwo ni rambun, ichiwo ni omenda ma aching', fai mabende ichiwo ni tiende nang'o. Mano en puonj mabende Okil Brian Onyango pod dhi nyime mano mar somo. Kik dhi mabor. Be ing'eyo ni chudo masano nyiso ni omenda wuok kuom jachudo kadhi ir jayud chudo kuom nyiriri machuok. Ka ioro omenda, ne ni irango gik mondik kanyo maber nyadiriyo. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inyalo yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. The marrying off of an underage girl has caught these women's attention. All the women where they walk up and down, that one no do. Hey! Holy Ghost! Fire! And the battle is now between the wives and their husbands. And the wives are relentless in their cause. That's it. I don't strike. One, your wife. I know they fight trouble. Will the husbands look for other options, or do they have the keys to unlock the treasure? I know waiting a bit. The last time I buy flour, you know what she asked me? Whether she be good? Watch this hilarious and informative African drama of Wives on Strike. Women! Power! Only on viewsasa.com or dial *487*3#. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Nyakorom gajong machiegni kende okang' mar ariyo pod dhi nyime gi twak montiere godo e chenro mar piny Okiny ma kawuono watwak ahinya nyaka luwore kod meko mago mag jong'anyo mopogore opogore mabende moko kuom gi nomaki e kinde mabende kweth mar Azimio nobago ng'anyo mopogore opogore e pacho kende. Moko kuom gi chakre odiochieng' manyoro nosewegi thuolo gi rambun kanyakla kod omenda ma aching'. Ka moko kuom gi bende nyakorom gajwang' ibiro bed ka ing'ado negi odiochieng' ma kawuono, ibiro bed king'ado negi bura. Kuom ranyisi naneno ka manene jatenda mano kweth mano mar Mungiki Maina Njenga nano ka kot biro chaje gi bonda kawuono. Koro odiochieng' manyoro wang'eni notere doho mano ma Makadara kama bende nodonjne gi ketho 5. To ketho 5 midonjone gi godo gin ketho mopogore opogore. Kuongo mondo inyalo paro nyakorom gajwang', inyalo paro Maina Njenga no make dalane en kanyakla gi owade gi jating' ndai mare ka bende jok mano make wacho ni noyude gi wacho ni offensive weapons. Ndi wacho ni noyude kanyo gi machetes mago beti madirom 14, noyude gi swords mag Masai madirom 24, rungu madirom 40 kod 6 kanyakla kod jembe stick mago ludh jembe madirom 3. Kata kamano ka notero odiochieng' manyoro e doho mano ma Makadara koro nodonjne gi ketho 5. Wakil ang'eni wach mag ketho gi bende japiny bende winjoga ni ng'ato komaki kotere doho kanyo iwinjo ni odonjne gi ketho mopogore opogore kichako kwan gi achiel kachiel. Inyalo mana leronwa wach makamano?
Erokamano. Kaka nawasewacho ni kumaki samora mora mumaki to gimo nyaka ing'e en ni umaki mondo teri e court, ok mondo olorni e police station. Koro samora mora mumaki koteri e court to gimokwongo mitimo mikoni en mitimoni en ni ikoni ketho mitimo. Matiende ni itimoni gimiluongo ni they read out the charges. Kendo charges momiyo okeli e court nyaka bed manie sheria. Matiende ni police kata court ok nyal biro gi offense manyien chieng' momakino. Matiende ni mondo maki nyaka bed ni itimo ketho moro to kendo ketho no nie sheria. To ketho ni nyaka somni. Kendo nyaka somni, katiba wacho ni nyaka somni gi duol miwinjo, the language you best understand. Nikech samora joga kata mune doho kuom ranyisi doche manyoro kata mana waye gi sagini dage gi kazi neka ni ngado negi bura ni somo negi kisi jangad bura somo tiloko negi mar mondo giwinje yo makare. Kamano. Koro nyaka wach ni yo makare miwinjo. Koro ng'eny courts bopeji ni iwinjo dhok mane. Kiwacho ni an do luwe mawinjo, tibo somni, ibo many gi ng'amiluongo ni interpreter mondo mondo olokni. Koro charges ma okeli, inyalo kelni charge achiel kata charges moko kadho 16. Matiende ni inyalo kelni kata charges moko kadho 8. Matiende ni inyalo kelni charges 4 kata charges 3 kata charges 5 kata charge achiel. Matiende ni gigo iluongo ni counts. Matiende ni inyalo kelni ni wach kata ni kwalo, isebedo kikwalo, isebedo ka ikwalo e duka shop 1, shop 2, shop 3, shop 4, shop 5. Ibo ketni ni count 1 kwalo e shop 1. Count 2 kwalo e shop 2. Mago kreuge mana ni kuo, mago gin kuo duto te. Gin kuo, lakini nyaka bed gi different counts nikech ntie sheria miluongo ni Criminal Procedure Code. Kendo Criminal Procedure Code wacho ni a charge should not be duplex. Matiende ni charge must be specific. Ko ong'adni, ko owach ni itimo ketho, nyaka wach sami time ketho no, ng'ami ketho ne gi seche mani gi kuma ni time ketho. Matiende ni ok nyal wach ni kwalo ni kwalo shop 1, shop 2, shop 3 to seche moko shop 1 ni kwale sa 4, shop 2 ni kwale sa 8, shop 3 ni kwale sa 6. Koro emomiyo ibo kelni ni count 1 kwale shop 1, count 2 kwale shop 2, count 3 kwale shop 3. Alafu nitie gimiluongo ni alternative charge. Alternative charge en charge matin. Matiende ni ka court ka prosecutor charge mamalo maduong' cha otame prove, onyalo prove matini. To kendo ng'enyne en gimiluongo ni wach kata ni robbery. Ng'eni robbery take proof, robbery with violence. Koro inyalo yudo ka the first count ondikni robbery with violence, lakini alternative charge ondikni kwalo, stealing, which is less. Kata seche moko inyalo ka ji odhawo kata kigo ng'ato lero, to count 1 inyalo ketni kata the main charge inyalo ketni attempted murder. Yani ni goye nyamine, ni goye mapoth kani nege. To koro alternative charge iketo ni mana goch, mana assault. Winjire. Koro inyalo ndikni ketho, nyaka ndikni, kendo ketho mondikni no nyaka bede sheria, kendo ginyalo bedo at least 8. I mean at most 8. Kendo ko kadho 8 to aneno ga ka prosecutors mang'eny dhi to kelo charge sheet moro. To every charge sheet nyaka bed gi case number. Matiende ni the process en ni kose maki e court, charge sheet ni ilose police station. Kendo hapa ni na waneno case mane dhi mbele between Kinoti gi Nurdin Haji ni ng'amonego bed ni ndiko charges. To sani gima timre ni police ema loso charge. King'yo charge maber tibo neno kondike ni Kenya Police. Police kose ndiko charge to tero ne prosecutor nyaka som charge, kendo nyaka som accompanying documents ma yie ni charge ni e sheria. Kendo
king'iyo charge sheet maber tibo fwenyo ni charge sheet nigi kumi go stamp matina ni prosecutor nyaka approve ni charges gi nyaka dhi mbele. Momiyo seche moko iwinjo ga ka omak ng'ato to file odhi ka prosecutor, to prosecutor wacho ni investigation nyaka tim kata charge ni ok inyal miyo ng'ani. Koro charges gi kosekel to ikawo charge sheet titere court. Kosetere court nyaka mi case number. Okay? Matene ni nyaka obed registered ma soe tindi time digitally. Ma soe system mar court. Kose soe system mar court eko ka court miye case number. Kose miye case number teko kidhi somo ni go e court. Koro matine ni gimora mora matimre, in fact ng'eny courts keto case number according to charges. For example, ibo yudo ka komaki e traffic ibo ndikni traffic case TR. To ka en criminal case ka en criminal case ma assault kata kuo ibo ndikni criminal CR. To ka en sexual offense tibo ndikni SO. Owinjre. Koro court bo mi case number according to the nature of the offense. To kendo offense ni nyaka bed offense manie katiba. Matene katiba ka chieng' moro court owacho ni offense ni en illegal to ok nyal kete e charge sheet. Makoro luore ni ketho ka ketho modonjni godo mana kaka nwacho ni kanamna kuom ranyisi kwatiyo gi mano mar njenga, kwatiyo gi mano mar maina njenga, ketho ka ketho koro inono ketho ka ketho. Nyaka yie gi ketho ka ketho count 1 yie godo kata oyo count 2 kamano nikech kaneno kata mana ketho mag maina njenga iwacho ni oyude gi offensive weapon mago wacho ni gik mo ni kare mago dibede ni mago magarita koso nango ntiere mar ariyo unlawful assembly, trafficking, narcotics, embere no donjne gi ketho mano mar bedo gi miedhe mamero ji, preparing to commit felony. Dibede ni doho bende samoro keto nega mana ng'ato ketho ma samoro ko yude godo koso magi tiende nang. Ingeni gima nyaka wang'i en ni a criminal justice system wan gi police, wan gi prosecutor, alafu wan gi court. Ji adek gi gin joma independent, onego bed ni gin joma independent. Koro court kukelie court to court ok nyal wacho ni charge ni ok wabi register. Court bo register lakini court bo mi obligation mar approve offense mora mabedo charge go. Matende ni sani prosecutor ko wacho ni prosecutor kondiko ni offense ni neko kata ni kwalo ruai to seche go ne in kata Lavington ka to court ok nyal donje, court ok nyal wacho ni Sharon ang'e ni Sharon tiyo ga yo Kilimani koni, onge kaka no nyalo bedo ruai sama chal kama. Mano weni mano in imibo prove kata prosecutor imibo prove. Koro charge mora mukele court nyaka register. Gima ngama play a very important role a charging system kae en prosecutor. Emomiyo riwruok mar okinde ma an member osewacho ni prosecutor mora ma approve charge ma ging'e ni onge evidence gibo miyo gimilongo ni certificate of dishonor. To gibo thicho oko e bedo okil nikech gimomiyo mondo ibed prosecutor nyaka ibed okil en nikech sheria dwani kapoki approve charge ni mokwongo nigi evidence. En gi gimilongo ni evidentiary test gi public interest test. Koro emomiyo prosecutor and one of the most important people related to charges. Momiyo prosecutor en mo determine ka charges gi dhi mbele kata ithichoko nikech en gi obligation mar duoko. To king'iyo gik matimre ne maina njenga ibo fwenyo ni ng'eny offenses mobedo charge go gin gigo madwaro ilongo ni strict liability. Matene ni idwaro mana ni like ilongo ni possession, being in possession of illegal weapons. Matene ni so long as wasewinjire ni rungu gi machete gi wayude dalani, mano offense no sebedo proved. Keditero gi e doho kaka ranyisi. Kenitero gi e doho kaka ranyisi. Sama keso chakre, sani tok ter. Ibo ter sama keso chakre. Wawinjire. Koro it will be about ni yuda kodgi koso ok ne yuda kodgi. Koro mano achiel kuom kata offense mane liekore ni inyalo terne
Pauline Njoroge en mar narcotics ni oyudi gi gigo mamero ji. Emomiyo seche moko samima ki ber mondo joranyisi bedi. Nikech seche moko nyalo magi to samima kini ekuka gikelo gigo mi wacho ni planting evidence. Ilongo ni planting evidence nikech magi gimilongo ni strict liability offenses. Mane ni so long as you say yudigo mane that is the end. Masamima ki bende ber samoro kata mna kine go kill mare mana ni moko bende mako kata mna ka unge kata mna okinde bere ni mabor nikech moko bende mako ka gi kata mna ni dhi makgi. Kamano. Achiel kuom gima dakon jo Kenya ni komaki ber mondo iluong okil kata iluong janeno nikech circumstances of your arrest really plays a big role in kidhilo case ni kata kokidhilo case ni nikech seche moko omaki gi police officer miluongo ni Gidhae to ka wang' wadhi e court to Gidhae ni eno onge eno kobiro ogolo kata evidence matene ni ng'ama biro ni en ng'ami kia. Emomiyo samora moro momaki nyaka every under the police act police onego bed gi tag. Kendo kata e traffic ineno ga ka gin gi tag. Ginyaka gi number serial number mag gi. Serial number. So under the police act the police should always have an identification a mode of identification either nying kata ID. To sheria oyiene police mondo otim gimilongo ni undercover. Seche moko police oyiene bedo gi civilian but under exceptional circumstance. Okinyal bukri ni in undercover police to in idhi mako ji e office. Winjre. Kendo police oyiene bedo gi civilian ka bedo ne gi civilian ni bo konye e tich motimo. To kata kan gi civilian onego bed gi mode of identification nikech king'iyo history maber inyalo paro ka nitie joma nosemaki gi jogo mane wacho ni police to kara ok ne gin police ne gin jonek nikech nitie ng'eny ji tinde nyalo biro ng'ato nyalo bukre abuka to biro to maki to ok en kata police. To magi dong duto te waseneno kata mane kinde mag ng'anyo ka bende iwacho ni obila giwacho ni waseyo ni gin obila ma bende orwako mana nanga mok mag uniform mago mag lepo obila. Waseneno ka gimako kata mana jo ng'anyo. Chik wacho nang'o? Chik wacho ni police onego bed ni nigi uniform, the prescribed uniform. To koonge uniform onego bed ni tiere a compelling reason momiyo oonge gi uniform. Emomiyo itigo. Mano chalre gi kaka chik wacho ni police ok onego ogo dhano. To chik oyienego dhano ka kogo dhano to protect himself or to protect property kata to resist violence. For example, police oyiene tiyo gi force ka tiji tek but en gimilongo ni reasonable force. Koro gima police take go advantage in the word reasonable. Nikech seche moko reasonable onyalo neno ni reasonable en ngum kata reasonable en loth kata reasonable en bonde. To kaka koto osewacho en ni reasonable force must match the level of resistance. Matine ni ka in jang'anyo maonge weapon mora mora onge justification mar police tiyo gi loth kata tiyo gi bonde. Wawinjre. Koro kata king'iyo wach violence no gi wach uniform chik wacho ni police ka police onego bed gi uniform or a mechanism of identifying a police. Koro nyalo bedo ordinarily all police should have a uniform. Okay? But if ka onge uniform nyaka bed gi justification. Matine ni nyaka koluonge e interview kata koluonge embele panel man National Police Service onyalo bedo no nyalo explain gimomiyo ne en very important or why it was very compelling not to wear a uniform. Awinjre. Koro police onego bed ni nigi uniform mana ka nitie weche ma nyalo miye justification mar koso bedo gi uniform. Nikech wakili kata mana e ng'anyo ma bende nonena hinya ng'anyo machiegni watiene gi ng'anyo mano mar Azimio mar juma mokalo ma bende koro nagichiko ng'anyo dalo adek ma bende noneno chakre chieng' tich adek tich ang'wen gi tich abich obila noseni notiyo gi oteku mathoth madda piny ka nitiere gi neno moromo nyaka donjo ni kata mana obila e doho koso nang'o nikech ang'eni jo grube mopogore ma kedo ne Uganda e pacho ka ang'eni gidhi mbele gitimo nonro kaka dibede ni obila notiyo gi oteku. Kamano.
gima nyaka jo Kenya ng'e en ni gimoro amora mitimoni, ng'eni sani wan gimiluongo ni rule of law nation. Gimoro amora mitimoni sheria in gi ratiro, kendo nyaka jopiny ng'e ni in gi ratiro, kendo ratiro ma in go romre gi ratiro ma judge nigo, kendo ratiro ma police nigo, kendo ratiro ma ng'ata nigo. Matiende ni komaki in gi ratiro mondo oyieni wuoyo gi wakili kata wuoyo gi family mari. Kotuoni ratiro ni inyalo donjo ne police, kendo kotuoni ratiro mar kata mana chiemo, kata mana iluongo ni torture, kata mana ratiro mar mondo kik goyi, nikech chik wacho ni ok onego bed ni igoyi unless it is reasonable force to resist some to prevent some resistance. Koro seche moko ko omaki kata goyi kata timni gigo maneno ka itimo ne ji kae, inyalo dhi e court, kendo inyalo kelo ywak mari e court. Kendo king'iyo history maber, ji mang'eny osedhi e court mowacho ni mak mano maka gi sand mano sandani no violate rights ga mochulgi. Kendo aneno ka gaseto report kae, kata mana Kenneth Matiba nomi award mar 1.8 billion nikech no sande. Nyicha court ong'ado ni joma no sandi ma police nogoyo gi tear gas mohinyore. Court of appeal nyicho wacho ni gichul pesa moro 1.5 million which was enhanced to 3 million. Matiende ni kata mana sani ka jogo mineno ka police ohinyo, so long as gin gi evidence, kata mana jogo ma jogegi monegi, family margi nyalo kawo hatua kendo nyalo pursue case ni madhi jogo mane otimo gigo chulgi directly. Iluongo ni mana koni ni civil, mano koro ken criminal. To chulo nikech mano bende nwalike gazeti mano ma The Standard ite mar 10 kanyo, kama nwaneno jo Kenya mopogore ma bende nodhi odonjo ni doho ma ochulgi. Kuom ranyisi kata mana kwaneno Kenneth Matiba omenda mar siling bilion 1.8 manyiso ni maende doho nokong'ado buche yo makare, koso ma gin achiedh nade ma bende nokadhe kane ntiere doho. Ng'enyne gin achiedh nade manokadhe, kendo gima nyaka wang'e en ni ntiere rights mamagi ma katiba wacho, nikech for example katiba wacho ni you have a right to be treated in a humane manner. Matino onego keti ka dhano. Koro kineno ka sand mano sandi no timi ka gima okin dhano, inyalo dhi e court ma court migi miluongo ni general damages gi exemplary damages. Kendo gimano timre ne Kenneth Matiba en ni sand mano sande. Kendo sand mano sande e lot serikal emomiyo no kawo hatua mo otero serikal e doho. Kendo gigi ni nyadi tieng' ariyo. Either sand mano sandi ka in e police station, kata debed ni oyudi gi offense, nikech kata mana accused persons gi arrested persons ni ratiro, kata ka bang'e to offense no yudi go kendo ni dhi e jela, pod inyalo chwalo case ni sama ne ane jela, kata sama ne ane court, kata sama ne ane police station no sanda. Mar ariyo en gimiluongo ni malicious prosecution. Kendo malicious prosecution en seche moko ma mak mano makigogi ne onge evidence, omiyo banka nose maki no dhi away. Matiende ni jogi ne they were malicious in prosecuting you. Kendo malicious prosecution en gima court gergo kabisa, nikech kitero aila king'iyo maber en mana ni sani gin weche siasa, to king'iyo maber jogo mane omaki ndalo akeni niluongo ni Friday, akena ngo mane Kinoti, mane George Kinoti mako ji pile mani mako ji Friday, kaso bang'e kose maki ma keso se dhi mang'eny, to prosecutor dhi wacho ni ka ne onge evidence, wathich keso oko. Jogo mowego nyalo chwalo case miluongo ni malicious prosecution. Mane ginyalo dhi to giwacho court ni jogi ne sanda, it was malicious prosecution. Kendo malicious prosecution ni inyalo migi milongo ni general damages gi exemplary damages. Matiende ni court nyalo wacho ni nikech no sande, I assess sand mano sande no
to 10 million. In fact, inyalo wacho ni nikech sand mano sanda ni kaka Matiba no wacho, sand mano sanda ni omiyo koro nyaka ne psychologist, nyaka ne physiotherapist, nyaka ne dentist nikech negi turo laka, nyaka dhi hospital matimna surgery. Court nyalo wacho ni jogo mano sandi nyaka chuli. Kendo gima nyaka jing'e nikech ng'eny kata ng'eny jowinjo gi joneno mag Ramogi TV, ng'eny gi police be mana jowinjo gi joneno. Gima nyaka police ng'e kendo ma ok en buok, ok en vitisho, en ni court seche moko nyalo wacho, kendo ng'enyne aseneno ka court wacho ni police makama, inspector Okelo makama, in emichul pesa ni. Matiende ni seche moko in police iseloso mwandu ni, isegero odi, isenyiewo puothe gi, in nyaka gi loan, in nyaka gi gachi moro ikete ndara. To ka court oyudo ni in mane timo offense ni, court nyalo wacho ni in emichul pesa ni. Seche moko wawach kata ni court okono kaka Wafula Buke number 20 e list ni. Hapa ni court noyudo ni police makama ema nosando Wafula Buke kata nosando ng'ama chal kama. Court kowacho kamano to in ma ibor ni auctioneer. Okay? In minigi ting' mok mana ni omenda ma japiny chulo kako osuru ma bende ibro bedi ka ichulo godo jal modonjo ni donge. Kamano in mibo ting'o ting'no nikech seche moko ng'enyne serikal be wacho ni gik mano timogo that is very rare, lakini serikal nyalo wacho ni gigo mano timo wan ok wakone ni mondo otimo kien. Koro kata kini timo kiin kata kani timo through a lawful order, ting' ni inyalo ting'o kendi ng'eni kiting'o ting' ni kendi ibo chule nyaka chieng' moro itho. Kata kitho to pod nyithindi gi nyikwa ibo chule nikech en civil, ok en criminal. Erokamano ahinya. Bran, aneno ka dakika na bich mar mondo mi watieki. Naneno ka janeno marwa na penjo ni ng'ato kochiwne mention e doho to kodhi ang'o matimore? Koket ni mention to okidhi, kendo ng'enyne koket ni mention mano tiende ni in either in olor ni a police station kata in gi bail kata in gi Rambun. Ki kondik ni mention to okidhi, to the first thing mitimo en ni bail ni mane chulo cha imuonyo. Wawinjre? So the first thing en gimiluongo ni forfeiture of bail, kata kaniketo mtoka to mtoka no ikaw koro obedo mar serikal. Okay? Kasto gimar ariyo mitimo en ni arrest warrant ichiwo. Wawinjre? Nikech bail en to ensure ni ibire court. Koro kokibire mention, ka mention obai to ibiro to pesa mane chulo cha serikal boka obo bedo property mar serikal kendo ibo maki, kendo nitie likelihood ni next time kidhi e court to bail ok bi miyi. To nitie seche moko ma nyalo bedo ni mention no biro kendo mention no dhi to en mana ni tuo, otherwise need to attend. Koro momiyo ber mondo i-communicate kata ior ng'ate court, especially okil. Inyalo oro okil ti owach ni ng'ani tuo emomiyo ok obiro attend court. To kata kamano kotimre ni mention no bai kata no kibire mention, to in gi reason momiyo no kibire mention no. For example, ni mistake date, kata seche moko ne in mabor, kata seche moko ni dhi dala to geche ogomo, kata seche moko ni dhi dala to ndara olor. Inyalo biro e court in the earliest day possible to tell court gimomiyo ni biro, kendo you can request court to lift warrant of arrest. Matiende ni arrest warrant mano chiucha inyalo kono court, inyalo kwa court muono, kendo court nyalo lift warrant. Erokamano ahinya. Waka ne otemo kario kaendi rupiny Sharon penjo Okil ni free bond to en ang'o? Wacho ni nyinge Ouma Nyangoro. Kopogore gi mano, ka ichulo cash bail to keso loi ma otwei be iduoko nigo. Mago gin moko kuom weche. Erokamano. Kaka ne wasewacho ni kes korumo to bail ni iduoko ni. Matiende ni seche moko bail oket ni 10,000 to fine to oket ni 5,000. Matiende ni inyalo tigi bail ni, so long as ni chule court, inyalo tigi part of bail to chulo fine. Lakini ke ilo case kata ko ondikni ni onegidhia jela. For example, kani chulo bail mar 10,000 to ondikni ni onegidhia jela 6 months. 6 months no ibodhie jela to bail ni pod iduoko ni. Nikech bail was to ensure ni i attend court. Chal ka surety. Ka surety.
koro bail tiduoko ni kata mana ka keso loyi en mana ni seche moko ka nikech account en achiel ka bail no ndik ni 50,000 to fine ogoi 50,000 inyalo kwayo court ni pesa mana chulo bail cha utima ngoa uket kaka fine wawinjre nikech gine account achiel to ka seche moko be fine ni oloyo bail mane chulo. For example, bail no ket ni 50,000 to fine oket ni 100,000 inyalo koni ni kara koro gimitim top up 50,000 mondo koro bail gi pesa mimedo ni olokre fine, lakini kilo case to nego be ni duoko ni pesa kata ka keso loyi idhi e jela to pesa ni podi duoko ni aduoka. Waso mane otemo gik bang' mano na inyalo mana duoko wakili kasi giwacho ni mogik nikech nyisa ni saa bende orumo. Ntiere Frederick Ndege kiwuok Kibarani Mombasa. Iwacho ni apenjni ni ng'ato kochung' ni gi bonda to osing ni giri moro to tamre duoko ni itime nade? Mokwongo ka ki jogi ilongo ni surety. Seche moko kaka ne wawacho cha ni seche moko court nyalo keto condition ni in addition to chulo bail nyaka ibed gi ng'ama ilongo ni surety. To surety nyalo bedo kata wuon mtoka miketo kaka Rambun ni kata wuon payslip kata wuon title deed mani keto kaka Rambun ni to idhi ndiko ne kaka surety. Kindiko ne kaka surety achiel kuom penjo mibo penji ni do you understand your obligations as a surety. Koro kiketo ne ng'ato surety mano ok gowi mimiye, mano indiko dhogi kiin matene ni kotamre chuli pesa nino okinyal dhi e court ni ng'ani onego bed ni chula pesa ni owinjre. Koro emomiyo we must be very careful kapok idhi ichung' ne ng'ato kaka surety ng'e maber ni ichung' ne ng'ato kaka surety as your obligation, not as his obligation. Matene ka wadu moro maki tidhi chung' ne kaka surety, obligation ni is to your own individual. Matene ni chieng' moro kodagi bire court ma pesa nini ocham kata in inyalo maki. In fact ka in surety to one of your obligations is to ensure ni ng'ani matene ka chung' ni kaka surety Sharon to achiel kuom tija en ni to ensure ni ibire court kendo mako kibiro to an mimanya kendo mwandu na nokose kaw to kochiw arrest warrant mari to kata an ibo chiw arrest warrant mara as a surety nikech I did what I failed in my obligation as a surety. Koro ka kichiwo ne ng'ato bail mano ok gowi mani indiko dhogi kaka ng'ato owinjre en mani seche moko nyalo winjru kendo kuwinjru to mano obedi na separate agreement. Inyalo ndikri gi ng'ato in a separate agreement ni ami adhi chung' ni kaka surety ki default tibo chula pesa ni mano as a separate agreement. To ka onge separate agreement no to onge kaka inyalo dhi the same court ni mondo ochuli kata onge kaka inyalo dhi su ng'ani ni miego nikech pesa no okimiye pesa no imiyo court owinjre. Aparo ni mano ni kare. Erokamano ahinya Brian. Wach ni mogik ne nyakwaro mgajwang' ahinya nyaka luwore gi thor wach ma bende wantiere godo bende japuonj ogwero kamano nikech aneno thothgi oyudo puonj achiel ariyo adek ma bende ginyalo ting'o odiochieng' ma kawuono. Kamano achiel kuom gima daher mondo akon ji gik mokare mokwongo en ni inyalo mako ji kendo ji people can be arrested but paro kata mana ideas mag ji to ok inyal arrest. Matene kawuono ka ineno ka Gaucho kata Babu Owino wacho ideas moko. Babu Owino gi Gaucho nyalo mako lakini ideas magiting'o ok inyal mako. Mano gima daher mondo akon serikal kata gi joma nie piny owacho kata mana jowetewa joluo manie police ok inyal arrest idea. Mar ariyo en ni Jakenya ka Jakenya nigi ratiro kendo nyalo bedo ni ratiche no ok okel sani nikech seche moko en onge uwezo ne maseche mimake no lakini ratiro ne bo bedo implemented until they die. Matene ratiro mar dhano obo bedo go nyaka chieng' motho. Matene seche moko inyalo sando ng'ato kawuono kata inyalo sandi kawuono to ng'e maber ni ndalo biro mbele ka ma inyalo kao hatua ne ng'ano
machocho ratiro mari. Aparo ni mano ni kare. Brian wagoni erokamano ahinya kuom chope e studio kiny makawuono mar puonjo jopiny weche motende kod kaka chik wacho ahinya ni meko mano mar jong'anyo. Erokamano. Kok manya kor mgajwang mano na Okil kamaloka Brian Onyango mabende na sumonwa para ahinya kaluwore kod meko mag jong'anyo. Criminology koro dungo ni in okil mar inyalo wach ni I'm a criminal lawyer. Criminal lawyer. Ok ni an criminal, an a criminal lawyer. In a criminal lawyer. Erokamano ahinya. Kok manya kor mgajwang gikanyo bende makelo giko mar twak marwa kiny makawuono gikanyo bende makelo kak bende hanno ken dakika 32 tok saa 2 mar okinyi. Yuno mar mondo mioko yu matine chenro pod lach nikech bang' ma chenro mar orako biro bang'e nyawadwa Okil Faselwach biro bedo ka donjo kanyo gi twak e chenro mano mar mbaka oromo chakre saa 3 nyaka saa 5 mar onyango kama bende biro bedo kokelo ni twak e chenro mar mbaka oromo kanyakla kod chal mar fwambo bed gi ng'eyo ni nang'o matimore e gweng'a ma bende intiere. Orituru masani nyinga Sharon Ng'ao.